Moko kuom johala mag sukari mane timo ohala kod kambi mar rego sukari mar Sony dwaro mondo piny owacho duoknegi omenda maromo Sh312 mane gichulo kambino kane kambino pok oketi e lwet ji giwegi e yor kodesa. To ne ok omigi sukari kata omigi sukari marom kod omenda mane gichulo kambino. Jafwambo mar kaunti ma Migori George Juma nigi ler mathoth. Keto kambi mason lwet ji giwegi yono mar kodesa manoto yudo chimaro Mario mokalo ne obiro kod ber kaachiel kod rach ne mokom jokanyo sekta mar Niang'. Deso mar kambini bende ne obiro apoya ne mokom jokanyo e sekta mar Niang'. Ka opogore kod gope mag jopur Niang' malo $300,000 ma bende nyaka sani koro gibandho piny owacho. Bende nitie johand sukari mane omiyo kambi mar Sony omenda ka girito sukari ka kambini koro ni pok lwet ji giwegi ma bende nyaka sani koro bandho sukari kata omenda margi. Na wale iko bale anasema hatukujui, na wale iko bale ni mfanyakazi yetu ya zamani tunakujua, lakini sisi hatuna uwezo. Wale watu wazuri wote hatutetea haki yetu iko hapa na sukari yetu iko hapa, naomba tubate haki yetu. Yangu ni zaidi ya milioni 6. Kwa hivyo tunataka sukari yetu tubate. Sawa, mimi nimenunua gunia 500. Gunia 500 kesho kuja chukua lori 2. Baka leo sina mali. Bedoni gichiwo omenda gi mar waro sukari kane kambini mar Sony pok noketi e lwet ji giwegi osemiyogi pek. Kata omenda maromo $312 mane gimiyo kambino mar Sony kane girito sukari wabende nyaka sani koro pok giyudo. Lipa sukari tukagodesha gari ya kubeba, ananijibu Sony ya jana hakuna, ni Sony ya leo. Wewe hatuna kitu yenu. Na sukari yetu bado hatujui. Sisi tumanunua, hatuna kitu ambayo tunalipa, endana kwa serikali. Na mali yetu iko hapa, sukari yetu iko hapa, risiti iko nayo, hata ile balance yetu iko hapa. Mimi mwenyewe naongea Muhammad Hashi iko gunia 900 hapa kwangu. Abdul Haman Hussein manachiel kuom joand sukari wachne gisebedo ka gidhi kambi mar Sony to ten kambi ni masani osekonogi ne gin ok ginyal donjore e chudo margi ka chudo ni onego tim kod piny owacho mamalo. Tulikuwa tunaingoja tu 1-2 mwezi moja, mwezi 2, mwezi wa 3, kesho mwezi wa 9, nafikiri kesho mwezi wa 8. Kwa hivyo tunalilia serikali yetu sisi wafanyabiashara ambaye tunateseka, ambao tuna watoto ambao wako university, ambao pesa yetu imekoma huko. Tunataka tulibe pesa yetu or sukari tubewa, sababu tunaona sukari kiwanda inasaga. Moko mjohala gi mag sukari wacho ni ne gikawo ola mondo eka gitim go ohala mar sukari ka bende nyaka sani koro ibandho gi mokalo. Kawo pesa na makete kambi 11,400,000 to bang' 1 week to ongiswa ni factory olor. Koro kan waduoge meeting gi new management to ngiswa ni ka girego to gibiro miyowa 30%. Koro nyaka chakre dwe mar 5 nyaka sani onge gima osamiwa factory to tiyo. Koro wakwayo nikech wan gi loans kendo bank koro segika makoro giseketowa CRB. Koro wakwayo sirikal mondo yie okonywa mondo chulwa pesa wan. Johala gi wan gisetemo wuotho ofise mopogore opogore ka gimanyo omendani. Kata kamano onge duoko malong'o ma giseyudo ka gombo margi en ni mondo koro piny owacho koro konygi mondo giyud sukari kata omenda mane gichiwo ni Sony. Nataka au tuende kwa sheria ya Kenya, so Kenya iko sheria, tuende koti mahakamani. Kwa hivyo tunataka jawabu kamili kutoka serikali yetu. Kata mano jatije mar kambi mar Sony Jen Pamela to wacho ni ywak mar johala gi mag sukari iloso kod piny owacho malo ka okalo kuom kamiti ma oyiedhi ma ong'ere kaka Transition Committee. Pamela wacho ni chudo mag johala gi gin achiel kuom gigo eko ma gisebedo ka giwacho wachne e kamiti mar Transition Committee ka bende en teko dadine ne piny owacho dhi winjo ywak margi. George Juma, Ramogi TV, Migori.